Jo NASA noyombo jo direchane gin giluongo tiene gi kura achiel. To tich nobedo mayot nikech ing'eni siasa en ngas midonjo go kucha mondo watine godo jopiny. But kako Mheshimiwa Garo wacho, kisetieko siasa ing'e maber ni mae te mtoka mokela. But koro ti ne jopiny nikech sama ibiro cha ing'eyo sama nichung' ing'eyo shida ma jopiny nego momiyo idwaro ni idhi e od bura cha mondo idhi kel lokruok. E seche ma ji osedonjo ka en gavana to ka obedo gavana manyalo riwo wiyegi duto. Eka miyo kata budget mare gi gige okelo ne bura koni nikech ng'eny gik moko nyaka okele od bura koni iyudo ka gige onyalo kadho. Gavana Kidero nong'eyo manage jo party manobirogo to kod jo party machielo. Makelo nedo ka jo party machielo nohere moketo bute machiegni kode molo kata kane wan manwawuok e party manobiro godo. E seche mwadhi e numbers king'iyo masani ni dong'eyo ka 144 tayari gin 44 joka 37 maji noduong'. To duto en mana gima nawacho achiel ni ikawo kindi bedo maber gi jogi. Ing'eni seche ma wang' ji oketo